moluoro Gachagua, wadhi e mago mag Malala. Ogaye ma duol marango duond buche siasa e pacho ka Anne Nderitu oyango ni barua mane duond bura mar UDA ochwalo mayango ni Hassan Omar e ruodh goro ma UDA giyudo kendo osetim lokruogno kaka ne UDA okwayo. Okang' ma kama oyo ka Cleophas Malala onge lemo moro amora e duond bura mar UDA. Mana kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, dibed ni Malala nyota ne oduono e weche mag siasa. Kaluwore ni en dwe mar thicho ok e apisi kendo moko kuom jok ma thicho ok e apisi nie duond bura mar UDA, Cleophas Malala e gikone to oyangore ni othichi chuth e duond bura mar UDA. Mane kaluwore kod barua mochwe kogno kod ogai mar duol magayo duond buche mag siasa pacho ka, Anne Nderitu. E burano, Nderitu olero ni giseyudo kendo giyango lokruok mar duond bura mar UDA ma yande ochwal tarik 7 kod tarik 8 mar dwe mar 10 2024 malero lokruok motim e duond burano mamulo telo mage. E baruano, ne oyango ni jaod bura mar Iala Hassan Omar e jagoro maduong' mar UDA bang' winjruok mar wile kod Cleophas Malala. Tarik 2 dwe mar 8 2024 Malala ne omako bura e nyim jang'ad buche Lawrence Mugambi ka kwedo okang' mar UDA thiche oko kaka jagoro maduong' mar UDA. Malala ne dwaro ni mondo Cecil Mbarire kik chwo bura moro amora e duond bura mar UDA koko ni Mbarire ok en jatelo e chamano. Wapenjo jakom mar UDA bade ma Homa Bay, Kennedy Obuya, kopo ni okang'ni nyalo tieko Cleophas Malala ma muche mar siasa duono mapiyo ka buoyo mar chak. Register political parties ogolo communication kaluwore gi gi kwayo ni gi confirm ni kaluwore gi national the next meeting manotim mar UDA mane oketo changes manogolo migosi Malala to oyiero migosi Osan Hassan Omar. Aparo ni ma okelo thek makende nikech migosi Malala ma e gima nokelo godo tuomruok e wi johera gi jokanyono mag UDA party. Migosi Malala en kijana mapod tin, en jatelo matin kendo machapni. En mani joluo nogo ngero ni jarikni jamud nyoyo gi kweyo. To debed ni Malala siro jalup jatend piny Rigathi Gachagua ma sani ithicho ema miyo midhiero mag siasa oluore ka guogi manie dwar e thim. Party leader mar UDA gi mar Kenya Kwanza en achiel, ok gin ariyo. Waduto wayo jo kanyono mag UDA gi johera mag UDA. Wa subscribe to one leadership. Nitiere joma konye moteno migosi William Ruto. Achiel kuomgi ne en former MP ma Mathira. Mano omiyo adwa nyisi gi teko mathoth ni kapo ni ipingo William Ruto tija UDA kare ichalo nyathi modak dalagi to pok ogo dala to ba wuon-gi gi kidi kendo nyiso wuon-gi ot monego bed noninde. Ma weyo duond bura mar UDA kama nade e kod jogo masiro Malala kanyakla kod Rigathi. Mano omiyo anyalo wacho gi chir gi teko mathoth ni UDA party is much in order. Sani koro ot iyweyo maler kendo koka tich dwa tiyore. Higni 4 mosekalo, Cleophas Malala e kinde moro ne omoro ywak e od bura mar Senate korwako abwog rombe kendo ywago gima ne okoni sirikal ne sande kuom dhi ataro kod siro jok ne neno ni obalo kod sirikal e pok mar omenda mag osuru ne counties. Malala yande iseyo kuom sundo Musalia Mudavadi mondo oduomb piny duond bura mar Amani National Congress ANC mondo onywandie Kenya Kwanza kata UDA. Walter Nyambaga, Ramogi TV.